Nyakaromogi tudri kodwa na bamaro tema chuo kenaria deka au chiel nono bende waidore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel wantiere mbui mar Facebook bende wantiere mbui mar Instagram mbui mar TikTok kachiel koda mbui no mar Facebook gi YouTube kanya karomogi machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni jatend migao mar somo Julius Ogamba oyie ni chenro mar keto jopuonjre skunde mag senior school obedo gi achiedh nade kendo sani jopuonjre nigi thuolo mar chwalo kwayo mar timo lokruok mar skul. Ogamba oloso e gwenge ma Shanzu County ma Mombasa e kinde mane oyawa yanga skund sekondar ma Shanzu e Finyakidi nigi ler. En odiechieng' mokwongo ma jopuonjre manoyudo duoko mekgi mag penj KJSEA kod skunde moketgi mag senior cholo ywak margi ne tend migao mar somo matimo lokruok. Chenro maketo jopuonjre skunde magidhi chake somb grade mar 10 nobedo kod achiedh nade ka moko kuom jopuonjre oywago ketogi e skunde mane ok giyiero. Chenro no kata kamano obedo gi ng'ikruok kaluwore gi kwan mamalo mar jogo ma oro kwayo. Owinjo bed ni ging'iyowa kaka jonyuol ni nyathi owinjo bed ni ikonyo e points ne moyudo. Ma de bed kata ni 844 machon. Nyathi ni doluong kanga, ma nyathi ma doluong orero. Nyathi ma do wat agoro sari, ati iluonge skunde moko mok make sense. Okwaneno maber kaka jonyuol ato loko gini be makoro tek kia portal, jonyuol moko be okosomo, kakidwa manya portal be kia, online be opong ma ok bi, koro wakia ni wadwa timo nang'o. Koro education omany kaka dwa konywa nyithindo yud sikul maber ma ginyalo dhi somo. Nyara nyocha timo penj Victoria Primary. To luonge skul makia be pok na winjo be ok na ndiko. To nyara to kadho. Skul iluongo ni Tombe na kia. Koro ok wang'e ni water nyithindo ywak e udi. Moko kuom jonyuol bende oywago keto jopuonjre skunde mabor kendo mae gwenge maonge arita makare. There are those sincere cases where parents they need to change, like there's a parent within Nairobi. Now the child has been placed in Meru, a day school. So some are sincere changes. Zingine, some are citing insecurity. A child from Nairobi has been placed to Baringo. Such a parent taki kwenda kule, and those are cases that are understandable. Koloso e gwenge ma Mombasa, jatend migao mar somo Julius Ogamba oyie ni chenro maketo jopuonjre senior school nobedo gi achiedh nade kaluwore ni pod en lai manyien. Kata kamano, ojiwo jopuonjre kod jonyuol mondo mi or kwayo matimo lokruok e kinde mandala 7 ma migao mare ochiwo kaka yor yudo skunde magidwaro. Kwa sababu hii ni mfumo mpya, kulikuwa na challenges hapa na pale, lakini timu zetu wako kwa maofisi sahihi wakiendelea kurekebisha. So kama iko mwanafunzi ambaye alipata shule ambaye anaona kama sio mzuri kwake, ako na opportunity again for the next 7 days kurudi pale na kurekebishiwa shule ambayo anataka kuenda. Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. So parents musiwe na wasiwasi. Gino maduong' machando jonyuol en ka bende gibiro yudo duoko mar skunde manyien mokete jopuonjrego kaluwore ni kinde modong' ma donjo senior school tin. Watero gi kanyi with this short time. Ma nyithindo idwa ni mondo report on 12. 12 is just next. To skunde pok wayudo. Should we look for schools? Because only we would manage fees. Government is not serious. And the Minister of Education, the government is working wrong. I want to assure the parents that we will make it, that the process is okay, the commitment of the government is visible, and all will be well. Finyakidi, Ramogi TV, Nairobi.